Jiwo mondo mi omed taulo mag ria magichiwe skunde kendo ne ni lere kinde ria bende oting' malo e skunde duto. Jopuonj kod jonyuol ywak ne pek mar yudo taulo mag ria pod medo rocho som nyithindo manyiri. Skunde mathoth e kaunti ya Migori pod onge kata gi chope ma olos makare ma nyithindo manyiri nyalo loke taulo mag ria kata luokore kinde mag ria. Nyaka sani piny owacho ma Migori osechuogo komiti ma ong'ere kaka Menstrual Hygiene Management Committee ma koro dhi nyime kod loso chike ma konyo jiwo keto ler e kinde mag ria. Menstrual hygiene, the government temo manyalo through provision mar pads gi jiwo tok nyal romo because this is dictated by nature and it is all over. Kendo gima affect learners, any one of the things ma affect the girl child. Omiyo ka wanyalo maintain supply mar pads ni nyithindo manyiri seche duto, aparo no biro bedo real game changer kendo nyithindo gi biro yudo time to concentrate. I am hoping, and my prayers is all other leaders come, join hands, be able to curb this, because it's only this way we can empower a girl child. No one wants to be left behind because of such shame. It's a natural thing, yeah. So there's nothing much. It's not something to be ashamed of. So we really need to encourage our girls by ensuring that they are secure on that area. So yeah, something needs to be done. Koro wadwaro ni mondo products obed available. Kasto wa break the silence mondo nyathi manyako sama odhi e dwe obedo gi chir mana weche mag pesa omenda mibro ket mabro telo ne mabro make sure ni services gi gintiere available miyo kata nyako mantiere at the community level at the farthest end nyalo yudo access.